wachni nikech kae kama kuku mar wach nitie. Sustainability kata neno ni budget ni uting'o modiedo maber gombo mar piny ok olwar, kata bende samoro ok odhi moingo kaka ne oganda pare. King'iyo sani sirkal gi jotelo mawuok e kidienje mopogore opogore timo singo ni wadwa timo ma, wadwa timo gima kama, wadwa timo gima kama, wadwa timo gima kama, wadwa timo gima kama. Magi gin gik maonge budget masani wantiere gi sani. Samoro ing'iyo kodgi budget manyien. Budget ni pogruok ma nitiere kopogore gi budget manyo kalo chien chiegni en bilion ma ok ng'eny ahinya. Nyiso ni kopo ni osing gik mang'eny to nyiso ni jo Kenya nigi geno mang'eny ma gik magidwa ni mondo otim. Bende en sustainable kaluwore kod singo ma sirkal kachiel kod geno mar jopiny. Mano momiyo no wapenjo ni budget ni bende oting'o geno. Okay. K'Odera. Ya, mano penjo maber kabisa. Be budget ni sustainable? Be budget ni nyalo ritore? Be budget ni nyalo kelo lokruok ne jopiny magine ka lokruok mane gin go higa cha opogore gi higa ne? En penjo ma wapenjo kaka jolony e weche osuru kata jogo kwan, to kendo en penjo ma nyaka josiasa be penjo. Now, mondo waduok penjo ni maber, Yes. nitiere gik manyaka wang'e kuom budget. Budget mar Kenya mwawacho ni trilion 4.8 ni, trilion 3.6 dhie gimiluongo ni recurrent expenditure. Mano er gima duong' kabisa ma budget machamo pesa budget ni. Pesa madhie development en bilion 798. Pesa madhi e weche mag recurrent expenditure ni tiende ni en pesa machulo salary, en pesa machulo loans, deficits ma sirkal osekawo, to gi running the normal operations ma odiochieng' kodiochieng'. Mani achiel kuom gima hinyo budget mar developing economies ma Kenya is one of them. The second thing en ni nyaka wang'e to budget mar Kenya kata economy mar Kenya orely ang'o? Bedrock mar economy mar Kenya en ang'o? Achiel kuom gima sustain budget mar economy e developing economies machalo kaka Kenya en agriculture. To agriculture nigi some unpredictable factors ma jo Kenya kata ordinary people ok nyal decide. Achiel kuom gi en climate to gi weather. Budget mar Kenya is driven gi changes in weather, nikech change in weather no ema affect gimiluongo ni chiemo. To chiemo contribute to about 52% of our GDP. Sama weather osedhi mokoth olal, tiende ni nweng'owa mawuok kuom agriculture sector ok wanyal predict. The second thing ma drive economy mar Kenya en gimiluongo ni silicon savannah, the service sector. To service sector king'iyo kata budget masani kata mwasebedo go in the last 3 years, onge government initiative into the service sector. Service sector biro mana from private investment. Koro duoko penjo ni to budget ni, is it sustainable? Onyalo bedo sustainable, but all depend on factors ma samoro ok wanyal control kata government ok nyal control. The other factors gin gik machalo kaka previously ne wan gi issues machalo kaka makelo political instability, machalo kaka protest mag taxes. Tiende ni ji mang'eny ok yie golo osuru nikech gineno ni either pesa no ok dhi tiyo maber kata pesa osuru no omed mang'eny mohingo gi. Mano kendo miyo ji mang'eny mano miyo sirkal ok chok pesa osuru ma meet targets. Wang'eyo bende ni majority of our youths, which forms a bigger percentage mar the working economy, are not employed. Okay? To percentage mar jok moko bedo employed no bende ing'eni obedo included e kwane, nikech samiko kwane tiwacho ni revenue target jok man gi ma KRA register te. Okay. To jok ma KRA register te go, moko kuom gi, most of them are students ma have no active income. Okay. Kata have unpredictable income. So budget ni wanyalo bedo ni wan gi lengo kabisa. To duoko ni can be sustainable. Wanyalo duoko ka wan very, very cautious. Caution nitie ka Zaki kachiel kod